kuom lipot maber machal kamano. Wadhi kor gwenge kuma bende nyasi mar mashujaa ne obagi ochao gi kaunti ma Siaya. Gavana ma Siaya James Orengo lero ni aput ma oketo mar nono weche mibadhi e kaunti no ok en mare kwedo telo mokalo kaka nolose nyasi mar mashujaa mane obagi alap mar katiegruok mar KMTC e boma ma Siaya. Orengo lero ni aput ma oketo biro konyo jopiny mar kaunti no yudo telo makare kendo aput no chano ndhiyo jotelo ma itudo gi mibadhi. Bende ne okwayo obila mondo mbek chik ne johand kong'o machiwo gi loro ma ok odeko e saa 5 otieno ni mar chikno thuye gi jodak ma kaunti no. Moko obila go rito ratiro mag johala go ni mar gin jochulo osuru kaka ji mamoko. Komishona ma kaunti ma Siaya Jim Njoka ne okwayo jodak ma kaunti no mondo oluw chik kendo ute lamo kod kuonde tongona duok koko piny ni mar girocho kwe mag jodak e alworagi. Kuna watu wengine ambao wana wasiwasi sana. Wanafikiria kwamba pengine tunataka kuleta hali ya uhasama ama tunataka kuleta matatizo ya aina fulani. Lakini mimi nilichukua Biblia nikasema nitaitumikia kaunti ya Siaya kwa njia ambayo inayofaa kulingana na sheria na katiba. Sasa wewe kama huna makosa ama huna chochote ambao ulifanya kukosea wananchi wa Siaya, usiwe na wasiwasi. Lakini lazima tufuate sheria. Lazima tufuate, tuone ya kwamba hela ambazo zinasanywa na watu ambao wanapiga kodi ambao ni watu kutoka Siaya na watu kutoka Jamhuri ya Kenya kwa jumla, ya kwamba pesa hizo zimefanya kazi. As you enjoy your rights, don't step on or don't violate other people's rights. Nafikiria tutaleta washikadau pamoja, tujadiliane. I'll be consulting with the governor on this so that we have a session, and I'm sure we shall have a way out of it. But in the meantime, let us follow the law. We are law-abiding citizens. The county government has given license to bars. If you look at your license that you have, it is stipulated very clearly the bar operating hours.